The aim was to scatter the much anticipated homecoming of CS for Education on Honorable Majogu that is scheduled for later this month. At this point, it should be noted that Raila Amolo Odinga himself welcomed the President of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, with open arms in Luo Nyanza during the homecoming of CS Owalo. It therefore comes as a surprise to us to learn that the same Raila is inciting the people of Gusii and trying to turn them against the government of the day. Let us accept defeat when it comes. Let us give those ones in power time to also lead as we did. So we do not want these shenanigans that is Jebukati everywhere. If Jebukati did it, he did it to all of us, and we have accepted and we have moved on. Jodak gwenge ma oro onuro dwaro mondo piny owacho yang oro kaka midhiero ma okwako pacho kae ka giyango lal magiseyudo gikoni oro ma wang'ni pok ne gineno nyaka nyithindo matindo sani ok nyal dhi skul ka moko bende nong'no gore kuomgi. George Bati miyowa ler mathoth. Kaluwore kod oro mamedo kwako gwenge ahinya nyandwat mar piny Kenya, lwet jopith mag jamni en lal maduong' ka jamni mane gigeno kuom githo kendo weyo gi maonge kama ginyalo goyo lwetgi. Ok mana jamni kende, kata mana nyithindo manyaka sani jonyuolgi ochuoye ma e bunge bende koro nong'no ochimo gi ng'ong'o. Watoto iko hapa msitu wanakaa, wengine hawana maziwa, wengine hawana hata ration. Naona wale waheshimiwa wajia yote tulipatia kura, tulifanyia chochote ambaye kutoka MCA kutoka inaitwa nini Human Rights. Hakuna mmoja anasaidia wananchi. Orono majodak koni pok ne gineno miyo sani joma ngimagi oyiengore e pith mag jamni kochakore kaunti ma Turkana nyaka Lamu ok nyal tero nyithindgi sikul nikech jamni mamiyo gi yuto rumo e lak chieng' makakni. Kutoka Turkana mpaka Ijara na Lamu wachungaji hawawezi kupeleka watoto yao skuli, maana mali imemalizika na ile ambaye iko kidogo haina dhamana, haiwezi kuuzwa iende soko, haiwezi kuchinjwa ukule nyama. Gilero ni chiemo mane ging'iyogo kaka chak sani en mana sigana, kaluwore ni jamni ma pod odong' ok nyal kata golo chak. Wanyama ile sisi tunayo zinamalizika. Athari yake ni kubwa ya kuwa maziwa kwanza mambo yake tumesahau. Achiedh nade maroro sani koro miyo jopith mag jamni mawuok Mandera, Marsabit kod Wajir manyo lum manok ma yudore Garissa ka gin kod geno achiel mar reso jamni manok ma pod odong' yudo lum kod pi manyalo geng'onegi riyo. Wanyama kutoka Marsabit, wale kutoka Wajir, wa kutoka Mandera wanakuja mpaka Garissa kutafuta malisho na maji. Hiyo ilikuwa ajabu. Gikwayo piny owacho mondo land oro kaka midhiero makoro mako pacho ka ahinya to nyandwat mar piny Kenya. Nasema serikali kuu, Rais wa Jamhuri Mr. Ruto, tunataka udeclare disaster ya nchi hii, sababu ukame hii si kawaida. Jodak mag Garissa okwa mondo kik riemb joma odhi manyo pi kod lum ne jambgi e gwengego, ka ijiwo mondo miyo yang nonro mag jokwath mawelo duto kaka yor dino rode ma joroch kwe nyalo donjo godo e kauntino ka giwuondore ni gin jokwath. Naomba na tunawahisi wakazi wa hapa, hata chifu mwenyewe unasikiza, usiwakataze hawa watu maji. Musikataze hawa watu maji, musiwakataze malishoni. Mnakaa na wao tu, kwanza mtambue ni kina nani, akuelezi ametoka wapi, ongea na huyo chief, unaambia unajua huyo mtu ndio kwa ajili ya usalama. Kata obedo ni piny owacho osebedo ka koni gitimo duto manyalore mar kelo resruok ne jopiny e gwenge ma oro medo kele midhiero. Jopiny ogo to neno ni ka olando oro kaka midhiero maduong' mogore pacho ka eka dipo ka giyudo resruok kowuok kuom piny owacho kod riwruoge mamoko manyalo chiwo sir. George Bati, Ramogi TV.
owacho singo mar keto mahino e weche dongruok mar neno ni lokruok obedo ne jo Kenya ka giloso kinde alama mar goyo kamano mane obagi kaunti ma Nakuru. Jatend piny William Ruto mane oten kod apisa mamoko madito mag piny owacho koni gidhi tiyo ne jo Kenya duto kendo kwetho maketo gi tesre kik par ni nyaka kwagi ng'uono. George Bati nigi ler mathoth. Alama mar goyo kamano bang' yiero maduong' mokalo, jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne oten kod jotelo mamoko e piny owacho ka weche mag siasa bende ne ok odong' chien e twak margi. Jotelo go mag Kenya Kwanza kotelnegi kod jatend piny William Ruto okoni ok gibimbe kotol e chenro magisechako magichamo go nyadhi ni dhi kelo lokruok ne jopiny. Nitafanya kazi na viongozi wote waliopata nafasi ya kuchaguliwa na katika taifa letu la Kenya, bila ya kujali wanatoka jamii gani, kabila gani, chama gani. Tutafanya kazi ya kupeleka taifa letu mbele pamoja. We will not need any permission from anybody to work as the leaders of Kenya in the best interest of what is necessary and what is due to the people of Kenya. Jotend migepe Musalia Mudavadi owacho ni gionge sa mar dok chien kendo ni wang'i ng'iyo chopo singo mag dongruok mane giketo ne jo Kenya e kinde mag kampen ka jaod bura ma Kiaru Ndindi Nyoro to seyo kweth mar Azimio e wi rombe magisebedogo ma okoni gin mana mag ketho sane jopiny. We are pleading and reminding those who have transited that the time now is for William Ruto. You transit and let William Ruto do his job. I want to set a very strong warning to those people who are holding meetings every day, thinking they are going to intimidate our Commander-in-Chief, His Excellency William Samoei Ruto. You can conduct all the meetings you want, lakini leo tumewaombea. Kwa hizo mikutano, preach peace to the Kenyan people. Ewi weche mane oliekore ni obila ne odhi e dala mane en jatend migawo mar arita Fred Matiang'i gi dwaro mapoko yangi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyero wachno kokoni gidich gi tich ma ok ginyal keto bila gi tije manono machalo kamago. Na usijali hao watu wanajifanya wameshikwa. It is a very simple thing you don't understand. These people are having hallucinations and nightmares. They cannot sleep because walitumia askari kuumiza watu. Police service we have no time to go and raid a house at night. The police service that we have itafanya kazi kulingana na sheria. E kinde ne masiasa e kind piny owacho kod kweth maketo gi tesre medo chwakore, moko kuom josiasa mag duond bura mar Jubilee mane oyuoro e nyasi mar alamno odhi nyime ka gisingo ni gidhi tiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza ka gikoni yiero ne osetim kendo koro gimodong' en tiyo ne jopiny. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George Bati kuom lipodno ka odhi e nyime nyakora mgojongo yudo ni lakteche maromo 329 mane okonyo e kinde midhusi mar coronavirus oywak ne piny owacho mondo mi oduokgi e tich kaluwore ni ngimagi osebedo matek nyaka ne golgi e tich. Laktechego okoni ok gimor kod okang' mane okaw kod piny owacho mar ng'ado oko orak margi mar tich kapok gitieko winjruok. Judith Omondi leronwa mathoth. Tarik 13 dwe mar adek higa mar 2020, lipot mokwongo mar muoch mar midhusi mar coronavirus ne ogol. Kinde ni, migawo mar thieth mane oriko telne kod Mutahi Kagwe ne ochwalo lakteche ute thieth mag piny owacho. Lakteche marwakruok margi kende ne nyiso ayanga ni giikore mar tiyo ne jo Kenya kendo reso ngima oganda. Mane en kinde mabedo ni ne in kod midhusi mar coronavirus kende ne nyalo pogi kata mana gi joherani. Lakteche gi ne oketo sinani e rangach e kar keto jotuo moheore e ute timo pim en ayanga ni tich mane gitiyo ne ber. E kinde no ne gin kaka jolweny ahinya to e wang' jogo mane ni kod jotuo. Kata kamano sani yamo loko, jolweny olokore jokwecho kod josecho, ngimagi olokore. E twak margi kod jofwambo odiochieng' ma kawuono gilero kaka orak margi ne ong'ad kapok ndalo romo. Bedo ni ne giweyo tijegi e ute thieth mag ji giwegi mar tiyo ne piny owacho podoko dewgi. Kalure gi kaka contract nongiswa ni nonego dhi nyaka 2025 to jogo kane tuoni odok piny to nwapo ka gioronwa barua ginyisowa ni koro urumo. Yesterday we saw the Council of Governors at Nakuru. They actually
are in a position or in a process to confirm the UHC. Those health officers who are in line of being confirmed, or their contract to be extended for another 3 years, we were working with them. Tunaachwa matatani, tunaachwa bila kazi, hatujui turudi. Wengine wetu tumejaribu kurudi zile sehemu ambazo tulikuwa tunafanya kazi, lakini tunaambiwa la, ulituacha ukaenda kwingine. Sasa pambana na hali zako. Katabed ni moko kuom gine oyudo coronavirus ma ochwe witongi magi. Giywak ni piny owacho ne ok odewo miyogi kata mana okumba mar thieth. Ne githiedhore kowuok e ofukogi. Tie jogwa moko ma bende notho. Tido kata tijni nwati ne one frontline healthcare workers to ne onge cover mora. Koro kapo ni bedo matuo idok e ofuko ni hospital iterori kendi. Koro idok kamano ne ok en gima ber ma kaka koro ne wa survive ni ne wakoyo mana kapo ni nyalo duokwa e tich to wanyalo konyore. Seche mano antie tich ne tek ahinya keche iyudo kidil gi virus ma very lethal komaki tito athoya to iyudo ka Nyasaye no manuva no ways mofaulu mawuok. Giywak ni e kinde mokalo ne osebed ka indiko lakteche mane okedo kod midhiero kaka mano mar Ebola mane ohinyo Uganda mang'eny e higa mar 2015. Ilikuwa ni kawaida ya jamii ambayo baada afisa wake wameenda kupigana wanarudi wanakaribishwa wanatuzwa, lakini sisi hatukutuzwa, tuliambiwa nendeni mkajitegemee. When we remember back to 2015, those guys that confronted the Ebola outbreak, all of them, they were absolved by the government. We are not demanding to be absolved, but we are just making a humble request to the government, the president, the CS, the council of governors, to actually recognize the efforts that we made. E kinde mag ywak ni, lipode mag midhusi mar coronavirus pod medo nyiedhore pachoka, kata bed ni kwanto odok piny. Kadwaro mar migawo mar thieth, to en ni mondo ji mane ok okawo chanjo mondo chopi ute thieth mar kawo chanjo go. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi kuom lipod no. Kawa adhi nyime jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kod kweth mage otimo romo mar galamoro e kaunti ma Busia mar gwelo pach oganda. Odinga kod Lange pod oramo ni ok giyango jatend piny William Ruto kod jotend migepe manie apisi. Raila bende sundo IBC mondo okete lela mbui mar Sava mondo onere lela jaloch mar yiero mokala. Walter Nyambaga miyowa ler mathoth. Kagitimo romo margi mar kawo pach oganda e kaunti ma Busia, jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka mar Wiper Party, kanyakla kod Martha Karua Kinjo dito mamoko ochajo od bura malidho kadhi timo romo kod tend Kenya Kwanza yora lingling. Sasa wameingia kwa bunge, wanaanza sasa kunadi wa bunge, wamepeleka kwa mnada, ati wewe unaitwa Ikulu, atakwenda njoo Ikulu, ationgea ya mambo ya maendeleo. Wende kenda kule, hapo alota 50, alota 100. Anasema wewe mimi nilienda kuongea mambo ya maendeleo ya constituency yangu. Bore. Uongo. Hakuna maendeleo katika Ikulu. Katiba mpya imeweka mamlaka ya kugawanya pesa ya maendeleo kwa mkono ya bunge. Bunge ni siku hizi inatengeneza bajeti. Wewe unachaguliwa na tikiti ya ODM, unachaguliwa na tikiti ya Wiper, unachaguliwa na tikiti ya Jubilee, unachaguliwa na tikiti ya Azimio, vyama ambavyo ni wanachama Azimio, unaenda bunge. Na wewe unaharibu heshima ambayo wananchi wa Kenya walikupatia. Hawa wananchi wako na haki kunyakua mamlaka kutoka kwako. Odinga koro dwaro ni duol mar IBC oketa yanga duoko margi manie mbui mar Sava manegi lando godo William Ruto kagin kod toko duoko mazimio wacho ni gin godo maradieri. Yule jamaa ambaye amepiga parapanda ametoboa ya kwamba bwana William Samoei Ruto alipata kura 5,900,000, 5.9 million votes. Baba na mama walipata kura 8,100,000.
Unaona vizuri? Unaona vizuri? Kama wanasema hiyo ni uongo, wafungue 7 kama wanataka. Wafula Chebukati wakaficha 7. Sasa whistleblower amefichua. Wewe unasema si hivyo, fungua 7. Ukweli ujulikane. Azimio konio gibi yango William Ruto kaka jatend piny manoyombe wa makare yiero mokalo. Gambe toa ile constituencies. Ikitoka mtaona kwamba Bwana Ruto alishindwa. Ndio sababu sisi kwa Azimio tunasema hatutambui Bwana Ruto kama rais wa Kenya. Because he knows he did not win. He knows he cannot win. Tunajua baba alishinda hii kura. Ukiangalia kwa kaunti 47 za Kenya, baba alishinda kaunti 26. Mnajua hiyo? Ukiangalia kwa constituencies za Kenya, na hizi ni sub counties, baba alishinda over 170 constituencies. Hiyo ndio sababu Ruto ako anatafuta wabunge wa baba awanunue waende kwake, because he has less, he is a minority. Pichao tend Kenya kwanza kumre mchopo singo magema neochiwo ekinde magseto mbolo. Waliahidi ya kwamba wakiingia namna hii bei ya unga itarudi chini. Kutoka 200 itarudi 70. Imerudi chini. Ile walinyakua kinguvu. Wanaelezea walikuta hakuna pesa. Hiyo ni uongo tupu. Kila mwezi, kwa hiyo miezi 5 karibu 6 wamekalia, wanakusanya ushuru bilioni 173. Hiyo pesa yote imeenda wapi kama haija teremsha bei ya unga? Chano Bagorome County Makisi chingwok tich manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Walter Nyambaga pochigi paka kawadhi mbele nyakora mgojongo idoni telo mara rita kwe sub county mara Chuonyo North Orlando chenro mara chako wuothe mire mar manyo jopuonjre mane otimo penj mar KCPE to pok odonje skunde mane oluongie ma en yor neno ni gichopo kwana tamalo 100 mag jopuonjre mawuok e klas 8 ka donje 9 ma biro kinde mabende pod nitie jopuonjre mane otimo maber e gwenge gi to mopogore to pok oyudo thuolo mar donjo e klas 9 juma achiel bang' donjo mar jopuonjre go e skunde sekondar. Jafumbo marwa Judith Omondi miyo ler mathoth. Chenro mag manyo jopuonjre mane otimo piny mar klas 8 to pod odiwie mire osechak tim kod jokanyo mag sekta mar somo e gwenge ma opogore e pacho ka. E kaunti ma Homa Bay, jalup komishona mar Chuonyo North Aaron Koros oko ni chakre juma manyien gidhi wuoth e kor gwengego ka gitiyo machiegni kod ruodhi kod jolupgi mar golo oko jopuonjre ma pod okwamu pacho. We hope by the end of the admissions we'll be able to mop up any other candidate that's remain behind, so that we ensure that we have 100% transition in Karachonyo constituency. So we are even encouraging those parents, those who have enough money, to take their students to the neighboring schools so that they can be admitted there. E kaunti ma Kajiado kardak makitengela waromo kod Eric Sila ma en japuonjre mane oyudo maksi 417. Kata kamano nyaka kawuono pok odonje e skul. Ne ochako hand maembe kaka yo mar yudo omenda mar donjo e skul. Nikakutana rafiki yangu mwingine pale akaniambia unaweza anzisha kazi waso kidogo, unaweza pata school fees ya shule iko ushagozi na kwanga chini. Nikachukua hiyo pesa, kanipeleka sokoni, tukanunua maembe na tukaanza biashara. Sasa niko na 700 kutoka kwa hiyo biashara ya maembe. Anti yangu ako nayo. Kuna mambo mengi hapa nyumbani ya kufanya, asubuhi chakula. Najua hii pesa ikikaa hapa itatulia kwa mfuko. Wonsila manoti mnebero kinde maokalo onge kod nyalo mar puonjo wuode kamen mare to koni koro girito mana hono mademi wuode ochoplekne. Ile plan nilikuwa nayo ni kuendelea na kutafuta usaidizi, kwa sababu mimi niko mgonjwa bado, na ningetamani kuna watu walikuwa nimewaambia waendelee na kunitafutia pesa ile kidogo na waweza mpeleka ile shule tunaweza kulipa kule ushako. Sila odong mana kod seche 12 mondo mi oriwre kod skundi ya wuoyi ma ole Laisai County no Kajiado poni oyudo sir. E kar dak mamulolongo weche okopogore. Edgar Onsare ok nyal riwore kod skundi ya wuoyi ma Nyambari ya kumane oluongie. Nyaka sani gima en go en mana sanduku kod sabun ma ok nyal chopo dwaro duto mondo mi odonji skul.
Moko kuom jood bura bende koro kwayo jogo man gi nyalo mondo kik geno omenda mag basari kende to ochwal lwetgi kuma ginyalo. Somo makarachuonyo ok en mar mbunge kende en marwa waduto kaka karachuonyo. Omiyo ng'ata ng'ata mong'eyo yo moro mwanyalo yudo godo kaka nyathi moro diyud resruok, diyud konyruok mondo ngimane mabiro obed maber, otemia gi tekre tete mondo ng'among'eno okonywa. Magi gin mana moko kuom liet mawuokie kinde ma piny owacho bende otweyo kanda ni jopuonjre duto nyaka dhi nyime kod somo mondo mi gichop singo mar 100% transition. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora mogo jong'amba na ko thuolo mathin machuok ahinya mondo abe amodhi e pi to kapok adhi kaka na singono motelo ni abro bedo kasomo ote mauoro. Aneno kae awinji maler an Mobis Wilson en mana ni ubago gi wechego mag thak pigi kawuono kina ang'o manotimre. Ramogi TV an Fred Uko ja Kanyadoto Osodo. Ramogi TV ler sana gwenge mag Kanyadoto wamore gi Ramogi TV. Benda neno kacha Beatrice ka wuok Kipasi wachono neno Ramogi gi nyithinde yorno makare. Bende nitiere kae ng'ano mowacho ni Raila obed mos mondo wayud dongruok mano pache. Bende neno kae Alois Magara ko ni oneno yorno makare news kata weche manyien chopone kama entiere. Nyakona mogo jong ambe wakawi yo matin ka duogo to pod wat kod weche modhuro ka bende pod mago matimre pe mag tuke pod nitiere. Kik idhi mabor. Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Nyakora mugejua chiemo en gino makelo kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamita Ma koro mi chapat ma kiyeche kamae nyororo zaidi. Kata kamano wi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nya chweko. Ng'ata en chef e piny ka. Kata muro pien chweko. Mane momiye chenro matedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Kendo makama ikelo ni pile ka pile ching tich adek kod an Joyce Oduor. Yudo thum malich miluongo ni aheri, go number *860*420#. Kumbuka, Ramogi TV ndio nyumbani kwa wasanii wote. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com.
Machiegni kendo, bang' chamo muma mar apisi, gavana ma kaunti ma Migori Ochilo Ayako koro sani romo rigiri gi dwaro mar jopiny ma bende rito neno ka bende odhi chopo kare singo mane ochiwo e kinde mage mag campaign to e thuolo mar dweche 6. En ang'o ma Ayako setimo to gin mage ma pok ochopo kare. To jopiny ni kod paro mane. Jafwambo mar Walter Nyembaga oyudo thuolo mar twak gi gavana Ochilo Ayako kod jopiny ma Migori. Jokaramoga Jwang ne giyudo thuolo mar chiwo manifesto maggi kane gidonjo PC tok chamo muma. Bang' bedo PC, tich dhi nyime kata tich ok dhi nyime. Jopiny ywak ni chenro makende mar chopo dwaro margi ni kare kata ngang'. Wayudo thuolo mar gombaka kod governors ahinya to county namba 4 Dr. kendo bende senior council Jojo Chilombogo machiegni Ramogi TV. Erokamano kuom miya thuolo mondo ambek gi jowinjo mag Ramogi. Governor, tok chamo muma moko kuom gik mane singo ni biro timo. Jopiny gombo ng'eyo ni to isechopo kanye, isego okang' mane. Wachak gi Migori County Referral. Ne wayudo kaka emergency gi kuonde mamoko pok otieki. Gin gik makoro wasegero motieki ma equipment mag gi kama nitiere blood bank. Ineno remo ma irwako ne jatuoni. Mago wasetieko te. Kidhi e osuptende wago te. Waloso health management information system ma wang'eyo ng'ama no biro thiedhi, gima no thiedhene to gi yath mano miye, ma wanyalo ng'iyogo kaka stock wanitie mondo kik wabed gi stock out gi dho wagunda. To penjo maduong' en ni bende bad migawo marakore gi weche mag thieth ki chiedho e osiptende machalo kaka dispensary. Kuom ranyisi Koweru dispensary wan gi $81,000,000 mwatimogo facelift mag osuptende wa matindo. Ok wadwar ni ka ng'ato odhi osuptal to konena nena kaka sura mar suptal chal ni to buoka ma tuone medre. Waketo kar losruok maler, pige matindo ma ok ti fereji go nitie, osuptal idwa no wir maber, stima tie iye kanyo maber. Gavana Ayako puoyo okenge mosegoyo e sekta mar thieth to jopiny ma Migori to ni kod report mane wi sekta ni. Chon kan wabiro district ka to kata mana Panadol ne dhi ng'iew ga oko. Sana no kata district idhi nyalo yudo ka hospital yudo ka yedhe nitie, jotuo ok chande yudo ni ndalo ka yudo kata koriw kata mana ji adek otanda achiel. Sani yudo ka thieth dhi maber. Kidhi gi gari moro matiende duong' gi jatuo ni to yath ibiro miyi, to japiny ma kawaida ka ibiro nyisi ni dhi e hospital ma oko kata chemist ma oko mondo iyude yath. Gavana achiel kuom mise mane ichwalo ne oganda en keto choko mar osuru obede yo manyasani. Isechopo kanye? To ichoko pesa di? Sani wachoko at the rate of 73%. Koro waseketo till number kendo waseketo yo ma ichoko go pesa manyasani. Medo yudo osuru e Migori County kopogore gi machon wamedo gi 19%. Chiro ma Migori nyaka chop seche gende. Bende nyalo liko ne nyikwa Ramogi Ajwang ni gini ochopo kanye? Giywak ni gitine gipedho nyaka e daraja. Ne wasedhi walime ma waneno ka contractor nitiere site. E kind mbaka wagi contractor obro rumo higa ni chirono. Waseyudo negi pesa ir World Bank kendo waloso committees manyien mar loso chirni moko kendo bedo gi municipalities manyalo rito. Chiro nitie ma wasegero, wantie gi Marapogi, mano bende osetieki, nyocha waseyawe nyake mar dhok mano dhi nyime. Kuma jo usene tok ber to kaka nosingo to nioloso chiro to aneno kadhi mbele. Wapenjo kenge ma osego e gedo mar apaya e kaka mar C13 e kind mamoko e kaunti ma Migori. Wan gi yore madonjo chiro kiwuok e dho daraja to moro luoro dho Equity kocha to dho utuche main stage. Kaka othuchuok ok kaka waringe onge. Yo kendo ma kwae ni oketnwa e lam kanyalore en yorwa mowuok Kanyawanga to biro kuoyo kodalo to chopo Madiaba to chopo Dede kae to ridore Nyatambe to wuok Nyatambe dhi Odongoer to tudo Rapogi. Ma en yo ma koketno e lam to biro tudo constituencies adek. Ma en Uriri constituency, Rapogi, Awendo constituency, kae to dhi omakore gi Rongo kuma Kanyawanga nitieno. An tiere gi pesa mowinja los go apaya kendo chenro go nitie machiegni kete gazet. Nyocha aseloso procurement plan moromo ma nyocha wasekete gimoro e platform mar IFMIS. Ma ka gik kiny ma en Sabatoni gi Monday wasechako landogi mondo contractors obi. To chenro mar pure kaunti ma Migori
chalo nade e kuonde kaka Nyatike, Kuria e kind sub-counties mamoko. Lower Kuja irrigation scheme civil works mag oula wang'eyo ni nitiere joma dwa puro kode mchele mano warwake tik, jok mwadwa pure ndawa warwake tik, jok mwadwa pure bel mar sogam warwake tik. Machiegni ni ibro neno ka wabiro kanyo kata gi waziri Linturi kata waziri machielo mondo watieke wan kode chenro. E geto ng'anya kambi wano wasekete pesa 15 million kendo wakonyo jokuria makanyo mondo okel rabuon mondo rabuon ni mondo obed chiemo minyalo uso. Soni watemo loso wachne mondo kako chiwo ga chiro ne jogo mopidho tiang' koro bed no nyalo chulo gi e gope ma en go kendo bed no nyalo konyo gi e purno. Chal mar yudo pi Migori chalo nade? Sida mar pi to pod en shida i Migori town ka pi to pod ok japiny yudi e yo madwarore. Pino e matek nikech iyudo samoro idhi aora idhi yudo ka aora no be olil iluoke losruok mag nyithindo swage be kalo mana kanyo. Pi mane wayudo ka ogo chonge piny ok nyalo tiyo nikech achiel kata ariyo go wasetimo 100%. Koro tich mwadongo en medo sambasa pini dhi ir jok manyien mane chenro madhi nyime. Ei department mara mar water an tiere gi chenro mar kunyo boreholes mang'eny mokadho 40. An tiere gi chenro mar loso pi masori nikech Sori town bende dwaro pi. An tiere gi chenro mar loso pi ma Kegonga, loso pi ma Uriri, kendo loso pi ma kuonde mamoko nyake ma Isbania mondo joge omed yudo pi. Yore somo chalo nade? Bende oseger sikunde mag ECDE moromo to omenda mar siro somo kaka mar basari mawuok e apisi mar gavana bende nitie. Ei budget manyocha watimo ni waseduogo basari ne nyithindwa duto kendo ei ikomenda madhi rumo dwe mar 6 higa ni wadhi pogo basari ne nyithindo 20,000 nyithindo 17 e every polling stream. Gavana gedo mar alap mar tuke ma Migori, the new stadium, chenro mare chalo nade? Wanyalo chako goya dhula kapok odeko koso watimore? An bende kora yude adwaro na tieki e higa achiel mondo abede gi kara dhula. To kendo ke Migori County kende wadwaro ni community playgrounds bende walosi, wakete goal post, wapae iye, wapidhe lum matin, wachiele ka wanyalo lose terraces achiel kachiel e sub county mondo kula dhula ogore, tuke otugre kata mag mine. Bende en adieri ni Migori County nigi rowere mathoth mapok oyudo tich mosiko mana kaduongo dhod gavana, to gavana osemiyo gi singo mane? Vijende wa ma owe skul e klas 8 kata 12 manyalo dwaro certificate manyalo miyo bed gi nyalo mar dak maber, gibe watengo negi pesa e ward ka ward wadwa kawo gi 10 mondo 10 gi bende wasudgo wachul negi gima nyalo miye nweng'o olow monyalo luwogo rech mopogore gi miye rech e thuolo te. Ka rech no koro ongen bo bedo jalupo monyalo yudo rechne ebo miye jomoko. Osingo ni jo boda boda odhi keto mondo mi ong'ad rishit. Nyaka gi sani onge ja boda boda ma ng'ado rishit. Jok mane tiyo chon jodongo ma nitie tiya kata ke county government pok ochakore ema pod ng'ade nyaka kawuono. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ka wadhi mbele nyakwar moko jong'edo ni jodak e gwenge mag Nyatike kaunti ma Migori onyiso mor margi kaluwore koda gwelo mar jaod bura machon ma Nyatike Edik Omondi Anyanga kaka jakom board maduol ma ochung'ne teko mag nuclear kata Kenya Nuclear Regulatory Authority. Anyanga bende osingo mako motegno lemo mare kendo chopo dwaro mar chwalo Kenya e ong'ala manyime korka lony mag teko nuclear. George Juma nigi ler mathoth. Kao kalo kumo boke mar piny owacho ma tarik 6 dwe mar 2 mar higani, jatend piny Kenya William Ruto ogwelo jobuno machon ma Nyatike Edik Omondi Anyanga kaka jakom mar board mochung'ne teko ma bende ong'ere kaka Kenya Nuclear Regulatory Authority. En gwelono ma okelo mor kod ilo kuom oganda e gwego mag Nyatike kaachiel kod kaunti ma Migori mangima ma bende koro puoyo jatend piny Kenya. Wan kaka jo Migori kendo kaka jo Nyatike sub county wan gi mor maduong' nikech Dr. William Samoei Ruto
oyiero wuodwa mathiring'inyi malich Honorable Eddie Komondi Anyanga. Oparo wa Jonyatike wan chien. Wan wakono President William Ruto ni 2027 will rally behind you. Misimiwa Anyanga moyiero. Oyiero jatich maber kendo oyiero ng'ama biro tiyo ne jo Kenya. Oganda gi mawugego mag Nyatike kaachiel kod kaunti ma Migori mangima bende koro kwa jatend piny Kenya ni koro pargi e wechego mag dongruok. Wan gi problems. Nyatike otuo to onge hardship allowance. Wadwaro ni sirkal olosnwa hardship allowance nikech mono ji mang'eny biro tiyo Nyatike ka. Wan gi road miluongo ni C13. Sama wen nowe gi Migori pogo gi Nyatike. Wan gi road masara sorry awa kwayo president niko yie otiekno yorego mondo maendeleo do Nyatike. Yudi thuolo kaka president mar Kenya mondo biye Migori County sana Nyatike sub county. Kani uwewi gwelo mare jibone machon ma Nyatike Eddie Komondi Anyanga ne opuoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom gwelo mare kabendo wacho ni oikore mar tino jo Kenya duto e lewo momieno. Adwaro mondo akaw thuoloni mondo agone President mar Republic of Kenya moluor Dr. William Samoei Ruto kuom neno maber mar keta mondo abed chairperson mar Nuclear Regulatory Authority. Awacho ni abiro tiyo matek kabisa kendo mondo tich moketa ni mondo nere ne jo Kenya. E seche ma oganda gi koro nyiso morgi ka otende kod gwelo ni oganda e kaunti ma Migori bende koro wacho ni gintiere kod geno ni jatend piny Kenya pod biro medo parogi e wechego mag dongruok kaachiel kod gwelo e lewo mopogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Apisas mag obila ondhiyo jopuonjre 4 mag mbalariany ma itudo gi kweth njore ma osebedo ka mayo jodak e gwenge mar Ruai, Juja gi Kayole. Okwachkich wacho ni kweth margi mosebedo katimo nonro e yor apanda e gwenge mag Makadara, Ruai, Embakasi kod Kayole ne okwongo ndhiyo jopuonjre ma jahigni 19 ma mbalariany ma Kenyatta ma okonyogi luwo ndach jopuonjre mamoko matimo njore. Achije adekgo moyangi kaka Richard Lankisa ma jahigni 18, Brian Kituku majigni 19 kod Emmanuel Nyangwecha ma jahigni 18 duto somo e mbalariany ma Jomo Kenyatta ne oyudi gi kod bunde mabandia kod Machiegni wechego mag tuke. Kaunti ma Migori kokalo kuom migao mar tuke osingo bero weche mag tuke e kaunti no ka gitenore kod migepe ma opogore. Director migao mar tuke Lilian Okomo mane wuoyo e kinde romo mar sumo paro e weche tuke, romo mane okelo kamoro achiel apisas mag piny owacho mar kaunti ma Migori e migao mar tuke kod oganda mawuok e migepe ne owacho ni giseketo okenge makare mar bero weche tuke e kaunti no ma Migori. En mondo wakel jotend tuke duto ma Migori e kanyakla wariw gi county government. Mano en wach maduong' ma gimotimre kawuono. Number 2, wawuok kaka wuono wa resolve kata wawinjore ni waaye gik miluongo ni tournaments to wadwa chope gi miluongo ni gero tuke. Wan ka gi jogo manotugo, jogo moseloso nyaka tuke madongo machalo tournaments madongo muneno ga ka, mondo waket wiwa kanyakla mondo wayud ni to ei Migori ka ere yo ma wanyalo luwo mondo wabed gi sports ma active throughout the year, to ere yo ma wanyalo konyo go nyithindwa ma talents gi opondo e grassroots. Tuke mag hockey mokelo kanyakla pinje mawuok e Afrika kamoting'o Nigeria, Ghana, Egypt, Tanzania, Zimbabwe kod mamoko chakore ayanga odiochieng' makiny alapa ma Sikh Union e boma ma Nairobi. Klab mar Kisumu Lakers hockey mawuok e kaunti ma Kisumu en achiel kuom klepe mabiro ting'o nying Kenya e tukege. Kata kamano kiawa koro kwako jotugo kaluwore gi nok mar omenda mag wuotho, migago kod konyruok mamoko ka luoro nitiere ni samoro ginyalo kwamo
boma ma Nairobi bang' tukego biro chakore odiechieng' makiny alap ma Sikh Union e boma ma Nairobi kendo biro dhi nyime nyaka juma manyien. Ni oseikore motegno maber kendo watiego gimoromo ma wan gadier ni gidhi rakore maber gi timbe mamoko oko ma Kenya. Yo to kosebedio jotugo nyoyudo kama gijote yo Kitengela to kwa ng'iyo ni alap ma gituge nitie Forest Road iluongo Sikh Union Hockey Stadium Club. Koro wuok Kitengela nyaka koni dwaro transport to dwaro jotugo gibedwa ka gikonyre pile ka pile nikech ok inyalo tero jotugo modenyo e pap. Kine ng'ato wuoge e school banyiewo hockey stick at least maber en around 15,000 to pano pok inyiewo wuoche, pok inyiewo shin guards, pok inyiewo mouth guard. Koro kine inyiewo gigi te nyaka wi around 30,000 to mano kuom ng'ama ok ti. To koro ka ok iti to igombo tugo sport ni, at least nyaka ibed gi kony moro ma inya yudo mondo iendelea go sport ni. Nyakora magajuan kani mwachope giko mag weche manyien telo mokwongo mar ratil ka Jojo Bati bende bro donjo kacha gi wende kama tingo Doyo Widi gi Salim Mabro biro na ko ke studio ma Kisumo ka gibro wuoye e wi weche mag chama kata duond od bura ma ODM ka bende wang'iyo jogo bende mopod nigi lemo e sirikan William Ruto kama tingo Dikanyanga wabro ng'iyo ni to kare joluo sechako yudo gimoro e sirikande ni. Bende nitiere pach jomoko kae kotude koda report manokelna koda Nyambaga ka ng'ato wacho kae ni on Wednesday last week I took my mother-in-law to Migori County Hospital. Well, a diagnosis was done, but my surprise that all 4 drugs prescribed were not available. I think the governor needs to address this. Mano kisungu kubwa kendo gino monego beni kao koda governor ong'iane weche go mag thieth county ma Migori. Bende ng'ato wacho ni Ochilo onego oyaw KMTC ma Nyakarango mano onego beni gero e county no ma Migori ka openjo ni en nyaka karango ma ibro bedi ka iloro KMTC ma onego beni yawo. Ratil biro noa e yo makare boma ma Changamwe Mombasa an Albert Gwea. Bende kotudegi wech mag sava ng'ato wacho ni ka ok nyal yawo sava kar itiyo gi biometric system nang'o. Mano paro na ndalo mane wacho ni to mane Kethi Kilonzo oketo ka. Nyakora magajuan kanyo machope giko mag weche manyien. Belinda Adembo sekonyowa e loko mag weche. Nyakora magajuan bed kod Otieno makare kapoda irito neno ratil ka ikelo ni koda George Bati. Bende kochopo saa 3 obro kelo ni weche manyien. Kochopo saa 4 nyakora magajuan kata 3 gideos kamae obro kelo ni weche mag tuka ka jo Manchester United bonjo mokalo. Bed kod midhiambo makare. Nyinga en James Opondo. Raundi ya tindi kotika rabota imanyasai maiga. Hosori enyira nainde embonke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Haki nombogo boli mbai wana ina boli ga.